Nyoro nogo mbaka moro gi jofwambo mag Mount Kenya monyisogi gik manomiyo ne gichwanyore gi jalupne machon ma en Rigathi Gachagua. Achiel kuom gik manowacho ni ne dwaro kuome bilion 10. Nochako wacho ni nyiene manoriembore e tich nikech nochwanyore gi ji mang'eny. Mbakano nokonyo wuothne ma Masawa ma kawuono ni koso mbakani noketho gik moko moloyo. Ok ing'eyo ni jalup machon osewuoyo mang'eny ahinya mok oduoke. Owacho mang'eny kabisa. Kochiewo to owacho ma, kiny okinyi owacho mae. Koro nyicha jopiny ok ong'eyo kuma adier nitie. Ing'e ni kata mana katiba ma Kenya wacho ni hear the other side. Kik iwinj mbaka ma nyakonchiel. Koro Gachagua njogo mbaka mare record player mar ogoyo sani koro dweche madhi mana 6 ka en mathum e ywak. Koro nyoro ker ogolo adier mare gima notimore. To gima ker owacho no Trevor ing'eyo ni en gima osebedo kiwacho mang'eny ni mano gima notimore adieri. Jalup ker machon ne en ng'ama onge chia, ne en ng'ama onge osiep, ne en ng'ama ok inyal go kode mbaka ma utim gimoro kode kata okonyi e paro kata okonyi e dongruok. Jatelo masani ka ne en jalup mar ker, apise mare mane annex Harambee House annex nene kila ng'ato dhi adhiya, wabunge ne dhi kuno kata ma opposition kata mana sirikal higni 10 go nene en ma kata samoro wabunge makech ne kayo onge pesa mar lunch ne boro mana kanyo to chamo lunch to duogo e bunge. Ne en ng'ama oyawo dhoode thuolo kendo nene ji ohere nikech mano. To jalup ker machon nyocha en ng'at ma joluo luongo ni ng'ama koch. En ng'ama sana sana kaka joluo nok ohero. Oparo apara ni samoro mita kichudo machiegni kode kata machiegni gi ker to ibro maye ker koso ibro maye gik sirikal itero thuru. Koro ok en miriambo gik manyocha ker owacho nyoro ni ng'ano notimo kendo nowacho. An ageno gik manyocha owacho gin adieri kendo aparo ni ofwenyo ne jopiny ng'ama nyocha odil go kaka jalupne.